Rawere ma Commonwealth biro wuok pacho ka otieno ma kawuono ka gidhi e piny mar Trinidad kod Tobago ka jotugo matugo tuke mag abal ema koro biro wuok motelo. Tim Kenya duto ne odiochieng' ma kawuono bedo gi romo gi jatend migawo mar weche mag tuke Ababu Namwamba ka thuolono ne otigodo mar miyo timno bendera mar piny Kenya. Kenya biro tugo tuke volleyball mituge dho wath kidieny mar nyiri, jotugo monywando tugo mopogore opogore, ng'wech e kind mamoko. Timbe ang'wen biro bedo e chula ma Trinidad and Tobago ka timbe adek biro goyo tach e chula ma Tobago. Tukegi biro chakore ayanga tarik 4 dwe mar 11 akata tarik 4 nyaka 11 dwe mar 8. One team, as we present to you so that you can give them a very, very honorable responsibility of carrying our flag, we feel very, very confident that they are not just going to compete, but they're going to compete knowing that they represent 50 million Kenyans on whose shoulders the young people will be carrying, and I think they're able to carry that responsibility. Sindio? You have given a lot of your training hours into this, a lot of energy, dedication, and commitment. Now the time has come for you to go out to the field and shine. Hakuna kitu kingine kimebaki. You are just going out to shine. Government is spending 150 million shillings to send you to Trinidad and Tobago. 150 million shillings is not loose change. It is serious money. And it is an investment we are making, confident that it's worth every penny. So go and compete well. Kurwa donjo motene kod tuke mag piny mangima